Nyakoromo ke juang machiegni ma en chenro mar mbako romo to kaka ing'eyo pile ka pile en kinde ma wakelo ni weche gi duto ma osebedo ka timore e piny Kenya ma bende waluono odiochieng' ma kawuono to ahinya mago bende madhi bedo ka timo wadhi bedo ka wakeyoni kamoro amora ma intie kwarango counties ma opogore. Sani wada mana chako gi weche go mag campaign mag siasa kinde gi ma wantiere Azimio la Umoja ochomo kanye kaeto warango mamoko bende odiochieng' ma kawuono machiegni chenro machal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch wachakana gi mago mantiere okinyi ma kawuono mano Martha Karua kaachiel kod Raila Odinga odiochieng' ma kawuono gidhi bago campaign e gwenge mage. Martha Karua ochomo e county mano kaachiel kod Raila Odinga gichomo e county no ma Kakamega kama gidhi chopo kanyo e kar chung'o od burano mar Lukuyani gidhi chopo kanyo marango chenro mopogore kaachiel e kisera margi mar ombulu mane wacho ni kwethno mar Azimio la Umoja odhi timo limbe kendo kisera mar ombulu e county no ma Kakamega. Nyakwara mwege juang okinyi ma kawuono mago weche madhi bedo kanyo ka waluoni kendo ka wayudogi ang' wakelonigi achiel kachiel mana e Ramogi TV. Mana mapiyo bende wadarango moko mosebedo ka timore e alworawa gin mage ma pod wadarango e weche moko mopogore mag siasa. Kata kamano ng'eni weche mag Azimio la Umoja dhi nyime maro campaign ma otere gwenge ma imbo mar Kenya. Gima nyaka ng'eni odiochieng' manyoro ne gichiewo campaign margi mane county ma Kirinyaga. Odiochieng' ma kawuono Eric Owenga dhi bedo kachaka luwogi achiel kachiel kendo gichomo e county no ma Kakamega. Mana kamano wadarango moko bende mantiere madhi luoni odiochieng' ma kawuono e chal mag siasa koda campaign matimore alworawa. Wadarango kamachielo mano kwethno mar Kenya Kwanza ineno kanyo mano William Ruto kaachiel kod jalup mare mano Rigathi Gachagua ochomo county ma Nakuru. County ma Nakuru gidhi bedo kanye mana mondo mi wakoni mapiyo koma gidhi bedo ka giwuothe odiochieng' ma kawuono Kenya Kwanza kochomo county ma Nakuru saa 3 mar okinyi sama kama igeno ni gisechopo kacha giromo kod jok mopogore jotendinde mopogore mago mantiere Njoro kar chungo duonda ma Njoro saa 7 gichopo kacha Mbaruk mano Gilgil mano kar chungo ma Gilgil kama bende gidhi chopo Gilgil mano boma ma Gilgil kaachiel kod Kinamba mantiere Naivasha Kihoto mantiere Naivasha bende gidhi limbo odiochieng' ma kawuono. Report ma kamano wayudonu bende weche manyien mwadhi bedo kanyo ka wayudonu mana kendo wakelonu maler okinyi ma kawuono kod odiochieng' ma kawuono weche manyien madhi biro e Ramogi TV. Weche mamoko bende mantiere kar kanyo wadarango ni nyaka sani weche mage mantiere kanyo. Karango kanyo mano en telo mag gwenge. Nyaka sani Nyakura Mwege juang romo osebedo kata ka timore kendo nyaka sani neno kanyo mano jakom mar Council of Governors masani neno kanyo okinyi ma kawuono mano romo mar loch gwenge madhi nyime odiochieng' ma kawuono e county ma Nairobi kae county more Westlands kanyo jofwambo madhi yene mondo donj kanyo dhi omo weche gi duto mana kaka wadhi yudogi. Loch gwenge sani osebedo e thurka arene mano pen chike ma thurka katiba ma higa mar 2010 ne kal kendo nochako tich kendo bang' mano wasebedo gi jotelo mopogore ka nyasi ma kawuono en mar golo ayanga jogo mosetieko. Ntiere gavana ma nyaka sani osebedo kacha thuolo mag terms 2 inyagone gi oriti odiochieng' ma kawuono romo ma kamano midhi bagi e county ma Nairobi kar kae. Koro kik idhi mabor nikech ang' waluwo wach ma kama kendo ang' wakelonigi mana achiel kachiel e Ramogi TV. Weche gi thoth kendo bang' mano ang' warango machielo ma bende timore alworawa. Weche man kanyo warangane kanyo machielo en mane mano county ma Kisumo mano Kondele en ang'o ma timore odiochieng' ma kawuono. E county ma Kisumo nitiere romo mar kwe ma kama obagi kod jotend arita kwe mantiere e county ma Kisumo tingo nyaka jotend obila. Jotend obila odiochieng' ma kawuono dhi bago romo ma kamano kod ojende mantiere county ma Kisumo to ahinya kar dak ma Kondele mar neno ni kwe inyalo nyayo machalo nade. Jofwambo mantiere county ma Kisumo dhi temo mondo onono weche gi duto mana kaka wamedo mana yudo gi. To okinyi ma kawuono gi mantiere ni romo ma kamano dhi nyime county ma Kisumo. Ka in Kisumo kacha en ikruok ne yiero campaigns timore tulo waseneno ka gi kacha kaka nobedo gi twak juma mokalo tulo e kinde campaign grube manjore giwuok kanye kendo kinde gi waborango matut kendo wakelnu weche manyien mag migago gi mago bende madhi biro e mbako romo ka watieko kidieny mokwongo mar twak madhi bedo wachiel kachiel e studio mar Ramogi TV. Koro nyaka sani Nyakura Mwege juang mano e chal mar wach romo mar kwe dhi nyime e county ma Kisumo ka igeno ni obila dhi chopo kanyo kendo mar twak makare
koda ojende. Iwacho ni ok gin josigu, gin mana osiepe. Weche giloso mondo oganda odagi e yo moro makare. Wadarango moko bende matimore, warang ni nyaka kanyo weche mage mantie. Mano kadho wadh Nam Chumbi. Ang'o matimore kadho wadh Nam Chumbi? Odiochieng' ma kawuono arita kwe onego bed ni bedo e yo makare. Kendo mano achiel kuom weche moko ma idhi luwe kaunti ma Mombasa mondo ne ni arita kwe onego bed ni bedo nade ndalogi mag yiero. Joja oko nitiere kaunti ma Mombasa kendo ang'o kelonwa ler nikech kocha bende jotelo mochung' ne arita kwe mago ting'o mago obila wuok e sekta mopogore opogore dhi bago romo makare kendo mar kelo rango ni kampen katimore kendo ka ji ikre ne yiero kwe obed. Wachni ka onen mana kwe. Odiochieng' ma yore romo mag kwe kaunti man Narok kendo mano bende wakeloni achiel kachiel ka ang' wadhi nyime mar kelo ni weche makamago mane Ramogi TV kar kae. Joja oko ang' nitiere kanyo mar kelonwa wechego duto mana kaka wamedo yudogi nyakwa Ramogi Ajwang'. Weche mamoko ma pod nitiere kanyo wada mana neno nyaka sani siasa e kaunti ma Kisii. Gimane madhi nyime e kaunti ma Kisii? Jolar kom tend piny Kenya opogore. Kendo ka gipogore kamano, warango ni siasa ma Kisii ochomo kanye. Okinyi ma kawuono, jafwambo warwa mantiere e kaunti ma Kisii, mano Crispin Otieno, olero kanyo ni jalar kom mar gavana e kaunti ma Kisii owuok e duond bura achiel kendo oriwre gi duond bura machielo. Duond bura mowuokeno nyakwa Ramogi Ajwang' ma iluongo ni KNC kendo kanyo ema nolaro go komno mar gavana. Kendo dar kochopo kanyo e koma odhi chung' mano e koma kolaro owuok mano KNC koriwre gi duond bura mar ODM. Mano jal mowuok e duond bura machielo. Wacho ni mano Kenya National Congress. Mano Daktari Alfred Ndemo. Kendo bang' mano kanye kaka odhi chopo odong' mano odiochienge 31 to oganda ochomo yiero maduong'. Mano tiende nang'o? Odhi ketowa e ler mane? Iwacho ni koro kodar sani kowuok e duond bura mar KNC koriwore kod mano mara ODM. Tiende nang'o? Bende pod dhi nyime gi chung' nyaka sani nitiere jogo ma laro kombe opogore ma oserwake e od bura kata mane od bura no mar duond bura mar ODM. Okinyi ma kawuono ang' waluwo wach makamano kendo ang' wakelo nige mana e yo moro makare. Mago ang' wakelo ni kanyo ka Richard Onyonka bende malaro komno mar seneta bende osegolo pache kaluwore kod dar makamano mone e kaunti ma Kisii. Gima nyaka wang'e ni nyaka sani jalar kom mar gavana gi otiko mar ODM e kaunti ma Kisii. Mano entiere kanyo ka en jal machielo ma iluongo kanyo ni Simba Arati mane mochung' gi duond burano mara ODM e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Kisii. Wadhi nyime mapiyo bende weche mamoko mantiere kanyo gin mage. Nyakwa Ramogi Ajwang', nyadendi mineno kanyo no mano jafwambo gi keyo mano e wang' jowi moro mantiere pinje maoko mano mar Fox. Kendo kolo kanyo no Emily Compagno nitiere od fwambo mano ma Fox News. Ni jo Kenya wuok kode tung' mosuo. Giome wuok kode tung' mosuo ne owacho kanyo ni oganda jo Kenya jochomo yiero mine mapek onge kod thuolo mar wuok oko kendo dhi goyo ombulu e piny Kenya. Oganda osepenjo kanyo ni gin gik mage matimore. Mano e picha ne man kanyo kendo oganda ma jo Kenya wacho ni Kenyans on Twitter owuok kata kendo kone ni okwang'uono kuom gima ne owacho kotenore kod piny mar Kenya. Piny Kenya en kama ohero kwe. Ang' wayud tipo makamano bende ang' wamige e weche manyien ma wakelo ni kanye e mbako romo. Kaka ne oloso kowacho ni piny Kenya otimo mae gi mae. En gimoro ma bende paro ni en adieri. Kaka ne oloso gigo matimore kacha opogore gi gigo ma bende ineno. Nitiere wach machielo ma bende nitiere. Kopogore gi mano mar Boris Johnson. Mano mar Prime Minister no mano ma UK, mano ma Ingereza, koro sani ogwe tao. Oyude gi ketho ma opogore kendo osebedo gi ketho go nyaka sani. Wach mapek mantiere ni jotend migepe mopogore osebedo kanyo karango chenro mopogore mag timang'o mag dak. Kendo nyaka sani wacho ni mano Prime Minister no mano ma Uingereza Boris Johnson gikone to nogwe tao kaluwore kod weche mag mibadhi kod anjao mamiene. Boris itudo kod ketho buora moriwo kodaka mano mar bago nyasi mar budho e apaya mar Dowing. Wach kanyo ni e kinde mag midhusi ma corona ne nitiere piny no.
nonro ewi weche ma kamago bende maluwe ne osebedo kadhi nyime ka koro oriwo koda ka romo mare mane obedo go kod apisa machon mar ofwamb kich manoromo mane otim tok chik. Gik ma kamago nomiyo Orlando odiochieng' manyoro nien koro ogweyo tao. Nyakwara Muge Jwang' mago kod mathoth koro ema kelo wa giko weche motimore pinje maoko, mago motimore kor gwenge gi mago matimore piny Kenya. Ma en chal mar fwambo kinyi ma kawuono ka koro watieko mana mae mantiere en mbako romo. Poda kelo ni mbako romo kinyi ma kawuono kik idhi mabor nikech sani wada penji ni bende IBC oikore ni yiero e yo makare. Commissioner mar IBC nitiere, wantiere kod josiasa kachiel kod okil madhi tude kod achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch to ma en Ramogi TV, kik ilok chenro, kete mana ka. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo chilo majonyo pien del manyalo miyo pien dendi yudo kansa kaponi siko kamarieny. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV.